kacha kalore ni mana nyalo bedo ni nitiere jogo mane otimo penja kata nok otimo penj to koro sani ogombo mar timo penj to seche moko no drop out kata no weyo school ka entie seche moko kata form 2 kata form 3 kacha to sani koro dwa mar mondo mi otim penj gi bende kinde ma ichiwo gi bende sirikal ng'iyo ni penj ni ng'ato timo kalore ni oluwo steps te mag somo koso koro itime atima mar mondo mi ji obed gi certificate winjo kaka ogolo wacho ni ng'ato seche moko gomba mano bed gi certificate mondo ne kaka onyalo dhi okang' machielo mar somo nikech wang'e ni kata kuonde tiegruok mamalo moko ing'ise ni be intiere kod KCSE certificate ma seche moko ng'ato onge godo. Mano penjo maber. Ka ng'ato no drop out e form 2 kata e form 3 ma ok ochopo motimo penj, mano koro chuno ni o register kaka private candidate. Ma bende en achiel kuom jok ma nigi thuolo mar timo penj ni e Julai. To experience mara kaka apuonjo for many years. To advantage man go en ni an apuonjo nyithindo man gi ng'ol maling'ling kuom somo. Ng'ol maling'ling kuom somo en ni opuonjore e yo mopogore ma dho ngere luongo ni learning differences. Gin samoro somo tekne kosomo gimoro to somo mopogore ma dho ngere luongo ni dyslexia. Asetiyo gi nyithindo aina go mathoth ma wakava syllabus mar 4 years in 1 year. Ng'ama dwa timo penj ni ko owinjore maber gi joma nyalo supporte manyalo directe ni magi e gik misomo seche miikori ne penj. Nikech sani koro onge gi thuolo mar somo e secondary school, e normal school, kuom higni go duto mondo mi odhi otim penj kosesomo gigo te. Koro sani dwarore ni mondo gimany partnership gi joma ong'eyo kaka itayo ji seche ma iikori mar dhi timo penj makama. Nikech sani ongen dweche 5 dweche 6 to dweche 5 dweche 6 ng'ato nyalo ikore ma dhi tim penj. Tek ni in gi mindset ni adwa dhi timo penj ni kendo adwa kalo. Mar ariyo, rem ng'ato e penj ok ni orem nang'o. Nitie gik mang'eny momiyo ng'ato nyalo remo penj. Ng'ato nyalo remo penj mokwongo ni skul mosome nigi tradition mar remo penj. Nitie skunde base ni skunde okosebedo katimo maber. Nitie skunde ma nyithindo 100% transition into darkness. Koro samoro ng'ato nodonje skul aina no nikech samoro noonge gi school fees, piny nogoye boxing, okia kata notim nang'o. Kapo ne oyudo thuolo mar prepare kende owuon kien, onyalo dhi botim maber moloyo. Mar ariyo, inyalo yudo ka inyathi mariek to week ma idhi time penj ni ema minu othoe. Minu kotho be itimo penj maber mikal. Inyalo bedo gi paro makare. Kata ng'ato thoe family u kata samoro ituo in iwuon itimo penj e hospital kaka nyithindo manyoche no nyuol mane timo penj e hospital ka. Mago nyithindo monego bed ni yudo thuolo mar ariyo mar timo penj ma ok ochun gi ni mondo gidhi gibedi e school ma ginuo the entire system. Mogik inyalo bedo abeda ni in gi odiochieng' marach chieng' mitime penj. Anyalo paro chieng' moro ka ne university nwatimo penj moro mar cell biology. Penj no baga ma kang'iyo task question number 1 achalo ma understand to ko understand. Mar ariyo, mar adek, koro abeta wacho ni mayienya kwaro ngere wuono dhiere. Gini adwa timo nade? Obaga kabisa. Dine onge thuolo mar timo penj no kendo. Dino bedo na matek e wach graduation. Koro kaluwore gi kaka gini nuoyo penj en gima timore globally. Kako kele kani ma wach maber mogik kendo kawadhi nyime kata kwadonje CBC ka 844 rumo ma KCSE koro ok tim kaka penj. Agombo ni mondo duol mochung' ne penj odhi nyime gi wach mar miyo
oganda ma nitie pinyni piny Kenya ka thuolo mar timo penj mar ariyo. To kopogore gi rem, nitiere thuolo ma gichiwo maneno ka ber. Gichiwo thuolo ne private candidate. Inyalo donjo kaka private candidate, i-register directly titimo. Kod thuolo mar adult learners. Ng'ama ng'ongo ma nowuok e skul chon to ne gigi ne ok otimo, en gi thuolo mar timo penjni. To bende kata ka ok otime sani, ng'ama ng'ongo madwa time, inyalo ikori, inyalo time Julai higani, inyalo time Julai higa mabiro. Lakini mondo dhano bed kong'eyo ni KCSE rumo, nyithindo odong' nyithindo adek, odong' classes adek matimo KCSE, kaito KCSE orumo. Koro akwayo oganda Luo ma winjo duondwa sani mantie kor gwenge mong'eyo ni gin gi nyithindo ma onge gi certificate ma form 4 to kata gimane ok okalo maber, ni mondo gikaw thuolo ni mondo giregister nyithindo. En siling 7,200 kende, mondo nyithindo otim penjni, obed gi certificate mar form 4. Ng'eni inyalo bedo dhoge e kor gweng' minyalo kata mana yieri MCA. To kionge certificate mar form 4, to ng'a yieri onge. Koro rire uru jokanyanam. Kamano Joyce. Kopolo ka duke to kapok wadhi